eti umerejelea dhambi tena na huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya kendo machiegni kore kidieny mar lesson kaka nyiso ni wabedo gi jayalo Dickson Odiwuor gi jayalo Charles Odinde ma wan godo e studio kae mondo mi wapuonjre wach mar odiochieng' ma kawuono tarik 5 kaka nasenyisi tarik 5 dwe mar 3 2021 sabato mokwongo e dwene kendo wadwoko ne Nyasaye erokamano ahinya kuom yawna odiochieng' ma kawuono. Kapok wang'iyo thuon wach mar odiochieng' mano ma kawuono, agombo mondo jayalo Charles Odinde oyawonwa kod alam. Wuono man malo wago erokamano kuom neno sabato mokwongo ma dwe mar 3. Wago ni erokamano kuom lochonwa kendo kwota bedhi rumo nikech ng'wononi. Wadwuoyo gi nyithindi e weche mag Yesu, timnwa ng'wono kendo ihori kod odiochieng' mangima e sabato ne. E nying Yesu wakwayo. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath and good news. Erokamano ahinya kendo machiegni uru kuom chopo bang' puonjo bende nwayudo juma mokadho. Kawuono koro wan gi thuon wach ma bende koro miyowa kae en ni Yesu oyawo yo mokadho rageng'. Yesu oyawo yo mokadho rageng'. Kendo buk ma jandiko nomiyowa kanyo wuok e buk mar Jo-Hibrania 9 wesne 20 to kod 4 wacho kamae: nimar Kristo ne ok odonjo kama ler molos gi lwedo, ma en mana kido mar kama ler madier, to nodonjo e polo wuon mondo koro nere e nyim Nyasaye nikech wan. Nimar Kristo ne ok odonjo kama ler molos gi lwedo, ma en mana kido mar kama ler madier, to nodonjo e polo wuon mondo koro onere e nyim Nyasaye nikech wan. Mane ka thuon wach to en ni Yesu koro oyawo yo mokadho rageng'. Kachako kanyo gi jayalo Dickson. Yesu oyawo yo mokadho rageng'. Ka ng'ato winjo winya statement no kod picha ma bende koro nitie kanyo kod muma bende koro miwani. Ma samoro ang'o ma bende itemo wach kata jandiko temo wuoyo ang'o. Erokamano ahinya japuonj. Puonjruok mar 10 kod wach maduong' ahinya janeno mar Lolwe TV. Ka thuon wach japuonj mokwongo somo kendo ibiro yiena mondo anwoye nikech wabiro medo ka waluore e thuon wachno kaka wamedo dhi nyime mondo mi twatieke. Yesu oyawo yo mokadho rageng'. Yiena mondo awach ni e ndalo machien kata ndalo machon kata ndalo mar muma machon ne nitie gima iluongo rageng'. Kendo rageng'no nokoyiene ng'ata ng'ata mondo chopo kama rageng'no gikie. Omiyo nitie kama ne Jo-Israel ne nyalo chope, to nitiere kama seche moko no ginyal chope. Omiyo wachno wabiro nono achiel kachiel kaka wadhi medo dhi nyime. Omiyo wadhi neno jal moro miluongo ni Yesu Kristo, ma jandik lesson kelo wach moro ni omiyo wanyalo chopo ir Nyasaye gi chir nikech jal moro miluongo ni Yesu Kristo. Koro ka rageng'no seche moko osagol, to wabiro nono kaka wanyalo chopo ir Yesu Kristo gi chir. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo en niya, ni kwayowa ochopo ni Nyasaye. Wach mar adek en jopuonjre nobedo kod mor kane giduogo bang' Yesu dhi e polo. Omiyo weche ma wadhi luore en niya, nitiere mor maduong' bang' ka jawar osedonjo kama ler mar kama ler. Mae gima nomoro jopuonjre, ne gibedo kod kuyo mokwongo. To kuyogi ne ochako lokre mor nikech ne gineno ka bang' jawar dhi e polo to gik madongo ochako timore e ngimagi. Ang'o mane ochako timore e ngimagi? Roho Maler nolwar piny ka kuru, kendo rohono ne nyalo miyo jogi timo hondni madongo miwuoro, kendo ne ginyalo fwenyo ni gin Nyasaye modak e dhod chunygi. Omiyo kaka wadhi medo dhi nyime kod lesson, wabiro medo fwenyo weche moko kasomo wes achiel kende e buk mar Johana 14 wesne 13 wacho niya, kendo gimoro amora mukwaye nyinga natim mondo Wuoro oyud duong' kuom Wuowi, adier gimoro amora mukwaye nyinga anatimi. Wabiro nonogi kaka wamedo dhi nyime. Jalo Charles Odinde. Rageng' otigo weche mang'eny ahinya muma ka. Kendo ka Musa dhi kawo chike 10 to koduogo to lala wang'e ne rieny ma jogo geng' no gimoro nikech wang'i menyowa. Rageng' be nitie ndalo machon kuma nitime misango. Nitie rageng' mogik. Kineno picha kuom jandiko winjo gi janeno, to Yesu elo pasia mogik ma mogik kae to donjo kama ler mar kama ler. Kendo rageng'no bende ochako chopo kogeng'o jopuonjre ka koro kowe Galili
kaneno ka Yesu dhi okono malaika duogo okono gin jo Galili unu puru chung kurango polo kako dhino eka kodhi duogo koro nitie kuma nyalo kuma gichope makoro kata wang'gi ok nyal kadho Yesu dhi molale boche koro nitie rageng' e yore weche mang'eny to Yesu mumane puonjowa ni kare Yesu okadho rageng' ma wang' dhano chope to sudo mbele nyaka kamaler mar kamaler no wanda juma mokadho nwa wuoyo kuom misango mogik ma en ema noketo kendo wuon kokadho kuom rembe emomiyo rageng' duto mando geng'owa weche mang'eny Yesu otieko mokadho pasia mogikno gi rembe wuon koro nyiso ni warruok ochopo kare kokadho kuom Yesu mano wach mabende koro wadhi ng'eyo kendo kwang'eyo chak tij nyiso ni Yesu e nyim wuoro mabende mana muma mano miwacha Jo-Hibrania 9:24 cha ema bende koro pod iteme nyiswa kae kendo wanyaka luoko ndiko ne nang'o momiyo Yesu nodhi e polo mabende nonyiswa kacha nodhi e polo onere e nyim Nyasaye nikech wan jalo Dickson kae bende ma ang'eno walose e weche dhi e nyim Nyasaye kata kaka nochik Jo-Israel mondo koro chopi e nyim Nyasaye kuom ondamo moko ang'o mabende koro waloso wach ma wadang'eyo mapek ahinya kae erokamano japuonj adwaro mondo awachi ni tieng' ka tieng' onge ma Nyasaye oseweyo kendo tieng' mokwongo nyaka chiel kod tieng' mogik onge gima gibiro makigo bura to giwacho ni wan to Nyasaye nokoloyonwa kata Nyasaye nokomiwa okenge mwanyalo luwo mondo wachopi okang' ma Jehova dwaro mano miyo kata mana e Israel nochik mondo dhi ir Nyasaye didek e higa kendo sawo ka sawo ne kod weche mane gichung'nie kaluwore kod kor ok mano kende e didek e higa no ne nitiere sawo mar makati ma okete thowi ne nitiere sawo mar jumbe the Pentecosti kaachiel kod sap kiche gimoro nomora kuom sap kiche ma seche moko ok anyalo yudo thuolo mar lere chak tich to wabiro lere kaka wabiro dhi medo dhi nyime to afwenyo ni sap kiche ni ibiro time nyaka Jerusalem kendo nitiere kiche ma Jehova oloso maduong' ma jo Nyasaye biro bedo e kiche no mano wach mangima kabisa ma wayudo koro yie namra duogi pajadik lesen e chak tich ka dhi e nyim Nyasaye nen rado kod Jehova kendo Biblos ma Nyasaye wuoyo e buk mar Jo-Hibrania 9 wesne 24 wacho niya nyiso dhi mar Yesu nyaka e nyim wuoro ne ochopo e sanctuary manie polo ka en kama ler hie e polo hie mondo koro ochung'nwa e nyim Nyasaye ka en kod misango maber moloyo rembe wuon nyiso ni gir misango ma Yesu nochungo e nyim wuoro koro noingo rembe e thuolo ma jawan nitiere buong' chika to rembe nigi nengo ahinya kata mana sani pod rembe ni kod nengo te thuolo mochiwre e nyim wuoro koro chiwre duto nobedo mohingo remo wach mar gik kabisa kaweyo japuonj machielo gimoro mora kokalo kuom tho mar Yesu yie wil ne wawuok kuom sepni adek manochik jo-Israel mondo otimi kendo sepnigo gin kod nengo nyaka kawuono nitiere sepni ma pod itimo achiel kuom gin sap jumbe kaachiel kod sap kiche pod gidhi nyime to kata kamano Yesu e nyim wuoro kaachiel kod migawo ma Yesu timo kanyo amor kod saa mar tho mar jawar amor kod saa mar tho mar jawar notho e odiechieng' mar ikruok ni sap ruoth e kar so chiko e kinde mane ichiwe nyirombe ni misango ang'o momiyo nichiwo rombe ni misango to Yesu notho gi sechego japuonj machielo biro chake kod kanyo mondo wawinj weche madongo erokamano Yesu e nyim wuoro jayalo erokamano japuonj okete maber ahinya to thuon wach subtopic wacho ni Yesu e nyim wuoro tiende ni ka osekadho pasia moseyawo cha koro gima koro dong'ne en bede nyim wuoro emomiyo Ibrania 10:11 nyaka 16 to wacho ni in quotes osemiyo singo mane otimo ni jogo moyie mane wuoth obedo adiera mar dwaro dala bedo ni gombo mar dhi e nyim piny maber kendo koro ka wakiyo ka wachomo wang'wa e dalano ma mise mare kod jagedo mare en Nyasaye iwinjo kuma koro Yesu koro chomo kodwa teni kochopo e nyim wuoro jadiko tamo mana kono wa adier gima Paulo wacho ni kare Yesu sane ni e nyim wuoro kae to duoko wacho niya gedo mar dalano oger gi Nyasaye owuon kae to wacho ni jok mosetimo misango mosekadho katen mogikno gima nyaka gichopi magigombo en chopo e nyim wuoro somo history kacha wacho Jo-Israel kane wuotho to the summit of their wuoth yani giteko mar wuodhgi kuma ne gichom
gidom do gichope piny manyien to piny manyien ne gichope piny mane piny ka koro pogruok mane kindwa kodgi ni ya gin ne gichope Kanan ma piny warwa chope Kanan mane polo kuma wuoro nitie wach mogik wacho ni Jo-Israel machon ne kadho e weche mag misango ndalo ka ndalo to ne en misigo ne gin mana kaka nowacho mokadho chande ni samoro kade beni diel ogolo pile ka pile da ok wanyalo koro misigo no Yesu ogole nikech chakre ka ten mogik no kaduogo chien koni e kuma ne yang'e diende no to ka ten mogik jadolo wuon ema ne donje kende ng'at achiel gi misango koting'e lwete emomiyo nowacho kata joma mokadho mobondiko ni twe tiende gi tol mondo ng'ini to tho koso entie ei katen maler koro sani to thagwa nikech ok watwe twech jadolo kendo ok walemo kokadho kuom jodolo walemo kuom Yesu wuon ma Kristo mangima kaeto wach mogik kuom en niya kuma entie no en kama ler molo kama ler nikech ong'ado pasia manogeng'owa nyiso ni bridge mar kind dhano ma jaricho gi Nyasaye en Yesu. Bende ng'eni nyisowa ni gimomiyo Yesu koro nochier bang' thone no. Iwacho ni bang'e to kowuok to idhe polo mondo odhi otim ang'o. Odhi okonfirm ong'e adier ni chiwruok mare bende koro nochopo ka. Wang'e anena koro luong ma Nyasaye timo. Koro kokadhe magi luong mane ma Nyasaye koro timo jayalo Dickson. Erokamano ahinya kendo wagoyo erokamano ne japuonj Charles kuom weche madongo ma wacho. Kendo amor ahinya kod wuo Yesu mobiro mondo tho e sa mowinjore. Ang'o miyo notho e sa mowinjore? Gimomiyo Yesu notho e sa mowinjore en ni otho so chiko manie sa manikawe nyirombe godhiambo kendo misango nitimo godhiambo kata chiel kod puodhruok nitimo godhiambo kaluwore kod gimomiyo omiyo puodhruok mane itimo ne en kigolo dhano e richo omiyo nyirombe sami tere nyirombe ema jawar nobiro bokawo kar nyirombe mondo kik chak ter kendo mondo puodhwa richo to Yesu wuone okawo kar puodho richo omiyo ko donje e tich ariyo to luongu ma Nyasaye timo waneno weche moko madongo. Namba achiel Jehova luongowa mondo wapuodhre kendo mondo wabed nyithinde chuth kendo mondo wanyis piny ni mae Jerusalem matin mosebetie kod tugo Jerusalem maduong'. Ang'o miyo wuoyo kamano? Onge ng'ato maonge kod kido mar Jerusalem e thuolo mwadake kawuono ni mabiro yudo thuolo mar dak kod Nyasaye. Ng'ato man kod kido mar Jerusalem. Mano miyo Jo-Efeso 2, Jo-Filipi 2 wesni 5 mokwadhi somo wacho niya kite ne ni kit Nyasaye. Mano mokwongo wach mar ariyo niya ni ng'ato mabiro bedo ja-Kristo nyaka bed machal kod Yesu kendo gimane nyaka bed machal kod Yesu. Mano wach maduong' ahinya. Omiyo ka waduogo e pat jandik lesson to luong ma Nyasaye timo yiena mondo anon kod wechegi ni kane Nyasaye luongo Israel nodwaro tudruok puodhruok kendo bedo maler. Tudruok puodhruok kendo bedo maler. Number 2 omiyo nochiwo chike manyaka luw eka ng'ato bed maler e nyim Wuoro kendo eka ng'ato luongo matimne mondo chop kare. Omiyo kisomo buk mar Jo-Hibrania 12 wesni 18 wacho niya un ok uchal gi Jo-Israel machon yani wan mwadak e tim makawuono ok wachal kod Jo-Israel machon. Ok uchung' e nyim gima unyalo mulo kaka ne gichung' e nyim Got Sinai kama mach kaknie na winjo ka jayalo Charles omulo weche madongo chien kanyo kong'iyo Jo-Israel to yienowa mondo wadonjo chariyo ma ok oyudo thuolo mar chope nikech wantiere e sade part to kata kamano jandik lesson okelo wach moro niya Jo-Israel nobedo kod luoro mane gibedogo ne gineno mach makakni matek omiyo ne gichungo ratego moro miluongo ni ng'ano ne Musa. Gimomiyo ne gichungo ratego miluongo ni Musa chir mane Musa ne kodo ne nyalo chopo e nyim Wuoro mondo okel thek moro manyalo bedo mondo Nyasaye ong'wone ang'ono ni jo-Nyasaye. Wach mogik kabisa niya jogo mano idho ka ok oikore ne nyaka tho. Ang'o miyo ne nyaka githo? Luongo ni otimne nyaka wuo niya onge ng'ato mabiro donjo god Nyasaye kok oikore. Mano namba 1. Onge ng'ato mabiro donjo god Nyasaye kok opuodhore. Mano namba 2. Bende onge ng'ato mabiro donjo god Nyasaye konge kod nanga midonjo gi od Nyasaye. Erokamano japuonj. Jal Charles kapok wadhi break luong mar timo Nyasaye ne timo. Ochik Jo-Israel gidwaro romo gi Nyasaye kaeto Musa okonogi ni puodhre uru. Ndalo 3 yawuoyi puodhore. Magiluoko nyaka lepgi maler. In fact ne girito ng'ama pok gineno manyaka ne. To Mumba wacho ni kaka ne gimedo idho to piny tete ni giweche moko kadhe ne luoro mag ka jalo wacho no.
Ka to koro Musa no Musa de ya kuom gimoro amora ma wacho natim nani wana tim to bangi wigi no wil koro yandiko wacho Ibrania 10:18 kacha wacho ni wan ok wachal Israel machon nikech mokuongo gin kane gichopro gino mach makakne gi gik matimore kae to chunygi nogore moha to wan sani wan motegno nikech ng'ama del waluor onge kech ng'ano e jadolowa maduong' kae to chung ona wabiaf koro yandiko tamwacho kufupi janeno gi jawinjo ni ya kata obedo ni Jo-Israel ne luor kamano nikech mano kit dhano nikech ne gichung' e nyim Nyasaye maler be ng'ama sano Nyasaye mobedo mangima ne notamo gidonjo mondo ginene to thuolo kare nitie sani biro ni second chances nyiso ni ka wasepuodhore kendo wabedo joma luoro Nyasaye to molowa mako chikene kae to donjo kuma ler mar kama ler yot nikech owacho ni odhi to oduogo omowa mondo kuma entie wan bende wabedie koro Jesse gi jowinjo te nyiso ni kare wan bende wan nyithi Nyasaye by virtue ni Yesu nosedhi motelonwa kama ler mar kama ler kendo entie koro luoro gi mach makakni onge nyimwa ka wachomo wang'wa tir kuom Yesu. Erokamano ahinya wagam yweyo nikech pod wadhi nyime kendo wadonjo e tielo mano mar ariyo. Wagamo mana yweyo matin kende wer mar Heavenly Choral Ministers usiku wa manane wach Nikodemo twaduogo to wakwanye mana gi kanyo dwaro mondo Rageng obedie. En ang'o ma bende puonj ma kamano dhi godo nyime chenro mar wuodh geno pod dhi nyime wabang'o yweyo mana matin. Imba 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 osana na Bwana. Haleluya. Imba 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 osana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya usiku wa manane Nikodemo wuotho kalidho to penjo tang'o madatim mondo acham gima mochwere. Mane puonjo bende oyudo wer mar Heavenly Choral Ministers. Nwagamo yweyo kane wan e luong ma Nyasaye timo. Koro wadonjo e dwaro mondo Rageng obedie. Wayudo ka Rageng ni en chal ni en gi nengo ahinya. Gimomiyo bende gima nomin. Mane bende koro dang'iyo kanyo. Machiegni uru kendo Jalo Dickson. Dwaro mondo Rageng obedie. Japuonjero kamano. Ok onego wabed maluor. Ka Yesu luongowa mondo wasud machiegni gi Nyasaye. Kaka jo Israel bang' kane gisedhi gilamo kido mane gilamo nyaroya. Yes. To ne gibedo kod chich kaachiel kod luoro kendo teko mag polo nolwar bowuok kuomgi. Momiyo ne ginyalo bedo kod chir mar romo kod Jehova ka Jehova timone ang'ono luongo. Tich adek erokamano japuonj kuom tero tich adek. Kendo mana kisewacho ni dwaro mondo Rageng otim nade obedie. Nitie reason maduong' kabisa momiyo Rageng ne betie. Yena mondo adhi kodi pajanic lesson mondo wadhi mapiyo. Nen gima geng'o jadolo mondo otim tich e nyim ang'ono e nyim Nyasaye. Mano wach mangima ahinya. Rageng ni kod tije ariyo mopogore opogore. Dhok motigo e Jo-Hibrania kuom Rageng en katepetasma. Ne nyalo nyiso kaka picha kata kio moro maduong' mineno e laru. Kaluwore kod buk mar Wuok 38 verse 18. Kio mane nie dhoot mar laru ma oko mar sanctuary. Kaluwore kod Wuok 36 verse 37. Kata Rageng ma iye mane opong' kama ler, kod kama ler moloyo. Kaluwore kod Wuok 26 verse 31 nyaka 35. Rageng ni ne gin kod kuonde midonjogo. To ber ni giketo tong' ma jomoko manok kende ema oyiengre kalowe kakale omoyiene gi lowe kuom correction. Wach mangima jandik lesson wacho niya to bende ne giketo tong' ma jomoko manok kende ema oyiene gi timo nade kale. To gimoro achielo morawa ka wawuok e tich ariyo noluongwa waduto mondo wadonji. Ang'o miyo luongwa waduto niya Yesu odonjo kaka kama Rageng ne betie mondo waduto wayud thuolo mar bedo machiegni kod Nyasaye. Erokamano puonj. Jalo Charles en puonjo mita ahinya kanyo. Ti Rageng. Rageng ne gi tich mana kaka owachono nikech aneno ka Yesu koromo got mogik ka koro odhi ka gin gi jopuonjre adek to koa to gineno ka ochalo ka gima wang'e rieny mach kendo lala wang'e rieny. Ndiko mar wacho ni wang'e maler notiek joma richo. Koro nyiso ni teko nitiere e face mare. Musa be ochako bedo gi wach machalo kamano. Rageng ne nitie to tim Jo-Lawi 16:1 to wacho ni kane yawuot Harun ariyo osetho kuom chiwo mach ma ok ni kare e nyim Nyasaye, Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, nyisa Harun owadu ni kik okadh pasia mi odonj e kama ler e nyim raum sandug muma miluongo ni kar ng'wono mak mana e kinde moketi. Kendo niya ma kelo element mar namba 3 ni kata nyithi jodolo gi nyithi jok ma waluoro nitie kuonde monego bed ni gichope.
Emomiyo ka nyithi joka runo timo gik mopogore kanyo nikech ne gin e koth dolo to Mumba wacho ni ne githo. In fact jandiko moro wacho ni ka debed Nyasaye chulo kuro sani instant de koro kwa ngima. Kare gin Daudi wacho 134 Zaburi ni ka debed ni pori chimo timo odiechieng' godiechieng'. Ng'a ma de chung' e nyimi. Kara Nyasaye wa ng'wononwa. Koro jandiko wacho niya Rageng ni nigi yore ariyo mana kaka japuonj osewacho ni. To an wacho mogik wacho ni ka Yesu kaka jadolo marwa bende osebedo no rageng kokalo kuom nyuol mare kaka dhano. Nyasaye nogero hema e dierwa kendo miyo bedo gima nyalore mondo wan bende wapar kuom duong'ne. Nomiyo bedo gima nyalore mondo Nyasaye maler odak kodwa, odak kod dhano ma ok karene. Tiende ni mana kana wacho ja bridge ni Nyasaye otiyo go between dhano to gi Nyasaye en Yesu. Tiende ni bridge mar noseng'adore. Koro Yesu biro mondo riwa. Koro Nyasaye tiyo gi rageng kaka Yesu mondo gik mondo bed ni gore kuom Yesu mokwongo. No wacho chieng' chap gima Paulo pakore go koro kada Kristo dakeya. Tiende ka gimoro gore ma tuoche donjo kuom Yesu. Ondike Isaya 53 en ema nokawo tuoche wa gi weche te. Koro nyiso ni Yesu no rageng marwa chakre nyuolne, chakre warwa, chakre chwechwa. Koro en rageng marwa chutho to moloyo. Rageng ma koro oduong' chutho en ni kuma ler mar kama ler mano geng moko nyalo chopo nikech richo. Wadhi chope ka Nyasaye omiyo wangima kwa bedo bende mag Musa Nyarombo mano ka wan dala. Inyiso bende wuok 32 gi West Adek monyiso ka ni ana terwe piny momeu kendo machiek. To ana wuon ok nadhi kodu ni mar ripo ka tieko weyo nikech un ji matok gi tek. Kendo wacho ni gima ka bang' kamano nosetimore. Koro Musa nodhi ogole macha. Miyo romo kendo chako gar mochwaro na boloko mar kan. Bang' wayo ni ka Musa nodhi owuoyo gi Nyasaye ma ogine to Nyasaye odhi otimo ang'o. Bende ko yien ochako ng'wono ne. Ong'e na kanyo yo manyien kendo mangima kuom rageng. Waseng'iyo tich ma bende nitie rageng ne nitiere godo. Koro yo mane manyien to kod yo manyien kendo mangima kuom rageng. Jayalo Dickson. Erokamano japuonj. Japuonj ko wach mangima ni Yesu okawo kar rageng. Yesu kosekawo kar rageng to tich ang'wen wacho ni yo manyien kendo mangima kuom rageng. Kuom rageng ni yes. Omiyo wadhi nono Yesu kodonjo sanctuary ma e polo to kosedonjo sanctuary mar e polo to nitiere luongo matimo mondo waluw bang'e. Mano wach mamorwa ahinya kuom Yesu. Wanwang'o ni e chien kacha nok yot mondo mano timre. To jawar kosekawo kar rageng no to luongowa mondo waluw bang'e. Jandik lesson chako wacho moro niya yo manyien kendo mangima en ni singruok manyien mar Yesu nosidho gi misango mar owuon. Singruogni Yesu nosidho kod misange mar owuon. Omiyo mano wach mangima kabisa. To waneno ka singruok machon manitimo kod gir misango masiche moko jariche manitimo nade ema ne biro kodo. To thuolo ni Yesu wuon ema ochung' e sanctuary kendo wuon mosidho ka gir misango. Jandik lesson owacho wach moro niya kowuoyo kuom singruok machon mano betie ma ne nyalo bedo kaka rageng mano kuongo betie. Owuoyo e second paragraph janeno mar Lolwe TV second paragraph e tich ang'wen. Jo-Hibrania nyiso ni sidho singruok machon noriwo bende sidho sanctuary kod puodho jodolo. Dwaro mane singruogni ne en kodo ne en mondo olos osiep motegno kind Nyasaye kaachiel kod ang'ono kod ogandane. Kane jo-Israel oyie kit osiep machal kama, piyo piyo non Nyasaye nogolo chik mondo oger sanctuary eka mondo odag e diergi. Chako gero sanctuary kod bedo ni Nyasaye ne ni e dier ogandane e kinde mane singruok mane ni e kind Nyasaye kod jo-Israel nochopo kare. Nyiso ni singruok ma Nyasaye nochopo kare kane giyie mar mondo giger sanctuary ma timo nade mano nyisgi mar mondo gitimo nade mondo giger. To sanctuary mane gigero ne en pattern moluwore kod pattern mane dhi timo nade mane dhi time polo. Omiyo japuonj machielo biro chopo wechego madongo kabisa. To wach mangima mwakwanye niya yo manyien kendo mangima kuom rageng ni en niya Yesu okawo kar rageng mondo wayud thuolo mar chopo machiegni kod Nyasaye. Yesu osekawo kar rageng. Jayalo Charles. Yebrania 10:9. Emomiyo koro wetena koro wanyalo donjo kama ler moloyo gi chir nikech Yesu osethonwa. 20 miyo oyawo yo manyien kendo mangima kuom ringre owuon mondo wakadh nanga mar rageng madonjo e nyim Nyasaye. Iwinjo gima koro timore mana kaka jalo wacho ni kare rageng mane thagowa Yesu koro bedo ragengwa. Kaeto Paulo to ndiko weche madongo ni koro gima nyien ma jandiko wuoye en ni Yesu koro kawo kar rageng machon, kar misango machon
kar thowa machon koro keto gik manyien. Wach bu gik maneno kondiko kawacho ni mana machalre kamano singruok manyien bende notimore kamano. Singruok manyien bende nyiso ni nosidhi Yesu e tich mar dolo e lowa on our behalf. Kendo ni gik mano bedo ni jadolo maduong' timo pile ka pile Yesu kawo te kaeto e lowa to chako duoko wacho ni dhi mar Yesu polo nyim Nyasaye nobedo chakruok mar loch manyien ni oganda Nyasaye. Ema Zakaria 3 wacho ni jachien bende ne ni nyim Nyasaye mondo donj ni oganda Nyasaye manochung'negi kod jadolo maduong' ma Joshua. Jadonj jachien achiel ni ema ne openjo Nyasaye bende wach Ayub moluore. Okelo story ma jachien bende ni kare epo jarire kuma joma beyo nitie e bende nitie. Winjo gi janeno kare kata kanisa jachien nyalo bede nikech samoro yudo ka weche moko timore ka samita giduoge wuora but gima miya mor ni jadolo maduong' ma en Yesu Kristo nitie pile ka pile kodwa. En rageng' koro kendo ojiwo kanyo Wesley 22 mane dhi god nyime cha. Ni wasudo ir Nyasaye gi chuny mar adier kendo ka wan gi yie motegno bende ka chunywa manyisowa ni wan joketho puodhi kendo ka ringrewa oluoki gi pi mane wacho bende koro nyiso kanyo. Japuonj osomo wach malit ahinya. Ni kare jachien ne yudo thuolo mar donjo nyaka janabi ma en Joshua mano jadolo. Mano nyo kara tich ma Yesu tiyo duomo tiyo nyaka jodolo mane nyalo yudo thuolo mar puodhowa kara gino giromo Yesu motimo na jachien ochayo gi nyaka Ayub ma Nyasaye opako gi dhoge ni ng'ata jachien okasore e kinde kanyo. Jomage ma koro wacho ni gini ne wang'e jayalo Dickson okonyo wa kanyo gini ne wang'e. Erokamano japuonj. Wanong wach maduong' kabisa e tich abich ni gini ne wang'e kendo jani wacho ni kuom yie wasebilo mich mag polo. Amen. Donjo Yesu e sanctuary mar polo omiyo yie ni kod sigana kama onyalo gurore motegno. Donjo Yesu e sanctuary mar polo omiyo yie marwa ma ja Kristo yigo ni kod kamotegno men lwanda motegno ma ng'ata ma pi wang'e chwere piny. Ng'ata moseiko ng'ata mane kod pek ni kod kama onyalo yienge liel mar go wacho niya liel ni kod sane modhi gi kieto jawar biro biro mondo timo nade mondo terwa dala kod wach mangima en niya wabiro yudo thuolo mar neno wang'e. Erokamano. Jalo chat ma wang' pok oneno it pok owinjo chimi dhano pok oparo Nyasaye oiko ne joge. Jawinjo gi janeno ariyo medi mateko kwaka ni adieri ka wachako dwe mar adek ni higa marachni wadhi neno gik ma Nyasaye ochanonwa. Ngima mwadake to kadho piyo kendo rumo to wabed motegno. Jandiko tieko wacho ni otieko wach mahero kamano. Kata kamano dwaro ma Nyasaye biro chopore ok mana kuom Yesu kende to kata kuomwa bende. Kendo medo teko ni wan duto wan bende wan joge kokadho kuom nyuol, kokadho kuom chwech, kokadho kuom warruok. Emomiyo waduto wan gi thuolo mar chamo ngima nikech Yesu otelonwa. Wach mogik machaka yudo ka wacho niya ka wan e dalawa ondiko ni timo nyasi ne en wan kod Yesu ka wan e dala ma kod mise motegno kendo jogedo mager kirni to mana kiru ma Yesu oseloso kit ngima tiene waduto wadhi dala ka Nyasaye ochano mondo wadhi dala to moloyo wadhi dala ma Yesu otelonwa. Kae to wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi kuma odhi kawo space mar polo. Onyiso wani kare kik waluor. Joma ng'eny oseluor ni to ma nyatimo kama jawar osekawo weche te oketo kuome. Tija gi tiji yot en mani yie ni nyalore. Nikech kosetelo kumoro to Yesu ok riambi bende ok olokre. Koro nyiso ni gik mane wacho ka gin adiera kendo biro chopo kare. Wamed jawinjo gi aneno teko ni wadhi pacho kuom jomoyie nikech Yesu osetelo. Erokamano ahinya wachopo e giko mar lesson mara kendo jayalo Dickson tieko no galam. Erokamano ahinya japuonj ko tieko kod alam jadik lesson wach maduong' ahinya. Ok wanagir kirni to mana kiru ma Nyasaye kata hema mare ema biro lor kwa e polo kendo wanadak kode nyaka chieng'. Wagoni erokamano siepwa nikech ber. Erokamano kuom wuononi, erokamano kuom tero e lesson kokalo kuom teko ni bedo jakorwa kibedo Nyasaye weche te e Ruoth Yesu Kristo wakwayo. Amen. Giko mar lesson kata puonjruok mar odiochieng' mano ma kawuono pod wadhi nyime gi chenro mar Ruoth nikech bang' mae bende damiya neno wendego mago mag pak namba jayalo tiduto nitie kendo kadho piny kanyo. Penjo moro amora medo moro amora ma bende di gombe kata lerni kamoro ma samoro ne okadho ni yaw TV late bende kono ok yudo yono makare ahinya. Awoi ka gi wende ariyo mondo mi aduoga anena kendo. An kai kod Sister Nancy Otieno moera nating'i malo kod Ameji Okoth ka en kanyo to kod Saints Ministers wayo ne kila wakati kata kinde duto te Nyasaye mabiro bedo kwa paki ino biro bedo ka wageno kuomi. Waduogo kendo bang' thuolo machuok aromo kodi kendo e wendego mag pakote
mag meki bende med mana donjo kokadho chenro ni. Hallelujah, male, male, wambio nyasaye duo. Wewe, manade, yatewa wewe peo, manade, tudake pare wewe tagole, ajera wewe peo, manade. Mimi kuji umerejelea dhambi tena, na uko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba osana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba osana na Bwana. Hallelujah.